nyolosi kendo kano piny oketi kendo kombe oket mabeyo ma kombe manyontiegi nyogolgi mamoko itero Siaya moko aparo ni moko ibotero Mabei okel nini manyasani kombe manyasani gi olos pap. Koro ang'eyo ni gima nyaka wawinjre Cleo wach mar gimoro biro e Kenya ka ni Gen Z ng'euru maber ni kwachope mpira ndiye gima wacho ni it has no equal but it make people equal. Yani kisedonjo kacha ka onge wach mar hooliganism, wach mar ng'ane must go no aparo ni mondo kikwawe nikech magi gik makelo confusion, kelo weche mang'eny e pap. In bi kibiro ni biro neno mpira, kikibi ni biro kelo nwa weche moko mang'eny ma onge go nikech awinjo kiwacho gani ma ok lwenjwa mano ta wacha but ibi ka kibiro neno mpira nikech wan kaka wan stakeholders wadwa neno mpira to wan ing'eni kaka wan Cleo kata mana insani koro kedhi e pap nitie gik mang'eny idhi somo kaka kaka Kenya gocho, idhi somo kaka jo Morocco do DRC gocho, idhi somo kaka pap gik mang'eny midhi somo. Koro an gima nyalo kwayo ni kik wami uru our officers tich matek nikech gin be gin mana dhano to mana kaka iwinjo kocho wacho ni yudo ka seche moko Kenya ka koro mana nyalo kocho kapo ni in achiel kuom steward. Wach mar steward kaka neno kaka majo gor ma yama steward neno mpira cha mano were guru un bini biro rango ng'at mowuok ka mawuotho madwa kinyo ng'ato mondo mi tinyis ofisa to ofisa handle maber nikech style mo bende wa handle godo our fans bende ok ber ga Cleo to gi anyalo kwayo ofisa bende weche moko mag tear gas mibola oya e pap gi bende onego bene officers wa mag Kenya be onego bene koro gichako ng'eyo ni nitie time mar tear gas, nitie time miwuoyo gi dhano nikech Kenya ka Cleo na commotion moro matini police oseturo tear gas surely tiyudo ka seche moko koro sani idwa dhi gi nyathini, idwa dhi gi jaodi, idwa dhi gi gosiep moro. Koro aparo ni mago gik ma bende onego bed ni sama ji bedo kanyo to kata na officers wagi be inyisogi ni sa tear gas we warit ka nini maandamano mar GNC lakini mpira okwaro nikech mago dhi scare jogi mibiro do kana nafasi ng'ene nitiere pinje moikore madwa kawo AFCON maka gik moko bilagi nitiere joma dhi ndiko report Kenya kache ibao tear gas abalabal Kenya kache timo kama Kenya timo kama to ka gitero report cha magitero headquarter CAF tiwinjo ga ni Kenya makendo right mar host AFCON to mano wadhi hinyre kabisa nikech maendi en kipimo moketno moro mondo jo CAF nani to bende are we ready? Kenyan people, are they ready to host gine machalo kama? To Cleo gini notimre maber ka nwatime 4th Olympic Games 38 years back. Notimre maber kabisa mana ka nineno kaka ne dhano mor. Koro I expect ni kata na generation masani ni wang'e maber ni samwa wadhi neno mpira ne moterowa to akwayo officers gima kwayo kabisa aseneno weaknesses moko matin mag officers rita to ber lakini tear gas dwa bedo machiegni ga ahinya e pap moloyo gik moro amora. Tear gas is no solution. Inyalo wuoyo gi ji, unyalo mana loso kata parade moro kama to ji kobiro koro kata dhano go koko to ng'ato gaga koko koonge nikech nitie ng'ama biro biro owuok gi dhurai kacha to neno dwa biro ni kacha odwa biro neno mpira to onge ticket koro odwa force himself mondo donj kata self mondo donji. Aparo ni afisa gi onego beni ukuloso mana parade moro mar mondo jo ka biro to koro dino negi tini tear gas masami ba ne idhi do kata jo press ma international press kata jo local press jo nini away team en confusion ke tear gas ogolo confusion. Koro aparo ni kaka wa handle our local matches ang'eni dhi bedo mopogre gi kaka handle ma iluongo ni international match ma joma ng'eny nitiere joma wuok oko, nitiere joma wuok kamoro amora Cleo koro mane gima nyalo kwayo jo security magwa ago ni nyakwara mo jwang'ero kamana nyaka moro me nitiere kanya